Anyuola more county Manyamira manyo wedegi apaga chiel mawachore ni okwa mibungu mashaka hola. Kaka Judith Omondi lero no aji apar gi achiel kamoting'o chwo ariyo joutegi gi nyithindo abiriyo nowuok e din mar Aduwen ka gikone giyudo warruok manyien mane gidhi manye piny Tanzania. Anyuondgi wacho ni ote magisebedo ka gioro omiyo gichich ni wedegi nyalo bedo ni nitiere bungu mashaka hola. Gweng' Manyagacho e county Manyamira. Familia moro manyanyuola gi makwan giro mapaga chiel magichichgo ni ne odhi Shakahola mar lamo kod jadolo makoch Paul Mackenzie. Ji 11 gi kuma oting'o wete ariyo ma oyang kaka Richard Mose, Joseph Mose, joutegi kaachiel kod nyithindo abiriyo ne owuok pacho higa mar 2019 bang' uso mwandugi duto kendo go lipot ne anyuolagi ne gidhi Tanzania mar lamo bang' fwenyo warruok manyien ma opogore gi mano mane giyudo e Aduwen kuma ne uriko gilemoe. Pindi walipotoweka tuliwakosa kwa muda, hatukuwa na mawasiliano. Baadaye wakaanza kucommunicate na ndugu yangu aliyekuwa Nairobi, wakiitisha msaada wa chakula na bidhaa zingine. Kama kuna wakati walikuwa naitisha hema, yani tent. Sasa tukashangaa vyakula kwenye walipo havipo. Hema ni ya kazi gani? Sasa hiyo watoto walikuwa vizuri sana. Pana maisha mazuri sana. Wanaenda kanisa ya STA. Siku ya kupotea tukasikia watoto wanapotea, sijui mahali wanaenda. Ndalo buora bang' wuok pacho negichako go simu ka gidwaro kony mar chiemo kod hema mane oriko iketo negi e gari madhi Malindi. Mishira Mose maina wadgi ji ariyo ma olalgi koni muoch mar midhiero ma Shakahola oparo negi ote machuok mar simu mane oor kod wuod Richard ma oyango kaka Brian. Mane omiyo familia no oro ji ariyo ma osebedo ka ogo tach Malindi mar manyo jowadgi apaga chiel. Kaka gilero, nenore ni gin gigeno ni jog pod ngima kaluwore gi lipode magiyudo kwa kuom jogo ma oresi kwa Shakahola. Sivyo tumesikia haya mambo ya Shakahola Malindi. Tulipotuma baadhi ya familia, my brother na my sister, wakaenda kule kuchunguza. Wamekuwa wakitupea pale ama kitupasa padi ya kwamba wale watu ambao wanakuwa rescued kutoka pale ndani kwa kichaka hicho cha Shakahola, watambua wakiwaonyesha mapicha, wanawatambua, tunawajua wako pale ndani. Hata wanawataja kwa majina tu kabla wao hawacha mention. Kamini ya wuoyi ma olal Shakahola to wuoyo kod chuny malit ka okwayo ya wuote mondo miyo yie odog pacho. Mamuko ai unanisikia nalia sana, mjitokeze mkuje kwa mikono ya serikali ibasaidie mkuje nyumbani. Gikwayo piny owacho mondo miyo chung chenro mamoko kendo gier badgi e reso ji manyalo bedo ni pod okwamo e bunguno. Wangeahirisha shughuli zote kama ile shughuli ya kufukua maiti na kuunda commission ya kuchunguza ni mambo gani yalifanyika pale Shakahola Malindi. Kwanza waende wakawaokoa wale watu ambao wako hai kwa hicho kichaka. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mungadoki ya report mane wanyisi ni wa ikonika koro